Nokonywa. Omulo Okang'o penja niya, nyisi gima jatend piny oseloso. An aonge gi dwoko no. In ema ibiro ka e lo piny owacho. Koro in ema inyalo miyowa dwoko. George Bati mokwongo ada nyiso joma timo penj candidate wada wish gi maber nikech sirikal mar Kenya Kwanza okawo somo matek. Gore wadwa ni gikal penj. Mar ariyo, ing'e ni pingo sirikal yot moloyo wacho gik matimore nikech okawo gin mana e tijgi, en tij pingo sirikal to wayie negi nikech gin e opposition. Lakini ada puonje nikech sama wakawo telo kaka Kenya Kwanza nokawo telo, nitie gik mane ondike manifesto to ndiko gige manifesto president nigi responsibility kaka ambassador mar wuoth e piny mar loso gima iluongo ni relationship. Nyaka olos hera gi pinje maoko mosegerore nikech ing'e ni Kenya pod iluongo ni en a developing country. Iyudo ni telo mokalo mar Uhuru Kenyatta noloso osiep gi the East ne en China gi Russia to noyudo ka koro waseketho osiep gi jo Western. Koro ing'e ni sama Ruto wuotho namba achiel oloso osiepe gi pinje maoko gi. Namba ariyo o upscale gima iluongo ni foreign policy. Namba adek omanyo chiro. To adwa nyiso Okango nikech an awacho fact kaka sirikal. Mokwongo, Ruto kane odhi e UK moromo gi Prime Minister ma UK, Ruto no sign deal mar 5 billion US dollars. Mano mane dhi e weche mag loso weche mag health, e weche mag TVET, e weche mag aggregation park mag industries. Ruto dhi South Korea, osign 120 billion US dollars, gin Kenya shillings. Mano ma dhi e weche mag thieth, e weche mag biashara to gi industries. Ruto dhi Saudi Arabia. Saudi Arabia odhi wacho wach investment. Mane oyudo nafas mar tije 300,000. Ruto biro Uganda, adwa wacho mana machiegni. Owuoyo gi sign deal mar loso 600 kilometers mar pipeline mar gas madhi wuok Dar es Salaam dhi Mombasa to dhi Nairobi. Ing'e ni wuotho kadhi oko ni en jukumu mar Ruto nikech nyaka omanywa chiro mwada keto product magi gik mane onyiso joma timo agriculture. Sama nikech ing'e ni nitie gik mwatero oko, watero coffee, watero chai, watero mira. In ing'e ni bedo ofis nikech okang' gini dwa ni bedo ofis. Bedo ofis ibadho chai ida to konyo jo Kenya gang'o? Bedo ofis Ruto ok otamore bedo ofis. Ruto ni sama ni ofis osign sheria kaka dwarore. Seche ma en e pap owuoyo gi jopiny, onyiso jopiny gima timore. Koro jo Azimio owe kelo weche mang'eny. Seche ma aneno kwa dhi oko gi, gimogik, wadhi gi kendo watimo gima iluongo ni negotiation of gope ma wan go. Kane Moi owe telo, Moi noweyo 600 billion, mano gowi manoweyo kacha cha. Kibaki kane obiro owe 1.8 trillion. Uhuru Kenyatta kane obiro owe 9 trillion. Gope gi chopo seche midwaro gi mondo ochulgi. Sama Ruto wuotho kocha, otemo wuoyo gi jogi ni miwa period maromo kama, nitie kaka wadhi chulo kama. Mano emomiyo sani jo Kenya hinyore nikech wachulo gowi, wadwaro ni gope gi mondo orum. Namba ariyo, wadwaro ni okel development. Koro gik mineno timore gi, pesa mwayudo oko gi dhi loso Dongo Kundu, metropolis ma iluongo ni city miloso ni Konza City, aggregation park, moko gik development ma Ruto wacho gi. Nyaka wayud grants maloso gigi maber kaka dwaro. Koro pesa ma Ruto yudo oko oloyo pesa mineno dhigo mar timo gimiluongo ni marketing. Mogik Bati, nyaka Okango gini ng'e ni Ruto e chairman, en e jakom mar head of state e weche mag kor lwasi. To Ruto ka wuotho kocha timo gimiluongo ni climate change, en responsibility mare. Mano ema kata Congo Brazzaville, sama oduogo ni agenda wa mane wacho ni wada loso Nairobi River, wada luoke, oketo Nairobi River Commission, otiyo maber. Weche mag conservation mag environment, ineno ka pinje moko biro Kenya ka okelonwa pesa, hotel industry dhi mbele, tourist biro, koro pesa mwayudo ng'eny. Koro wadwa puonjo gi ng'i manifesto marwa mondo ging'e niya, ang'o onge sigana, dhi adhiya ming'e ni ang'o mwasain e weche migepe mopogore opogore. Magi sigana. Ritine matin, adwa penjo Omulo penjo moro ka, kasto amiyi wach. Omulo, thuolo moro kane wabiro ka,